Mago areas ma governors wan go problem. Nitie gima iluongo ni head count. Amo miya yie seche moko no bedo ng'ama jadier ber. Ng'ani kane dwa tiyo corruption governor ma Kisii. To dhi onwang'o ka list mag drepe gin 100 gi wiye. To mtokni mantie to krom go 100. Koro wacho ni gimotim. Kila ng'ato chung'e bach mtoke. Iwinja. Wabende wan go ghost workers. Gine magi miyo governors gi problem. To nikech governor dwani kodhi kamoro tipamo ne nendo chiedho pap miwere marach. Kendo tinde bena kabisa jakom tinde kinyi dhi buchegi. Koro emo mineno ka wach mare gine ni. Wach mar ndiko ji in exchange dhi kamarumo. Kichon ne ka goni kokono to koro notion ani ni min gi ji. Ineno gimo miya yego Wanga. Wanga kano donjo. Awiti ne kotiyo maber, awiti nyingi mane duong'. But nitie gik mane oweyo. Wanga notieko gika. Kosotiyo gi to ofwenyo no onge pesa. What has Wanga been doing? Wanga kelo forums. Kawuono wawe investment. Kawuono gi wuoyi moro. Manyaka president ma Kenya sogadi kuno. Do you candidate? Dingwen. Iwinja. Onge maber sama joko donjo. To pesa nitie jaus chapat, jaus ang'o dhi yudo pesa. O boost economy ma joka. Iwinja. This is what we should identify. Ting'eni gito kendo giber malich ke gin go produce mang'eny. Gin ginyalo golo njugu, ginyalo golo rabolo, ginyalo golo rabuon, onyalo bedo gi niang'. Kambi ma niang' nitie ma ka Wanga ohero kata sani ni chungo soni. To chung by immediate effect. To gimarach kodgi. No spare. Muindi to ka tinga ni ochung to spare iloso godhiambo. To ma sirkal to nyalo chung higni 3 kapok olos. To pesa to nomigi. So kwadwa bedo joma beyo. An ma emo miya ni neno ka wacho ga ni seche moko. Jakom emo onego obed president ma piny ni. Nikech jakom ni winje jakom ing'e ni the mindset between after the county. No bedo jakom shida man no sani gide onge. No, nikech gima ne roth age problem in supervision. Mabe na ng'endo ne do ndiko ji maber. Nikech sani ng'ato ing'en jakom ni vision mar county government. Owing to the fact ni no of dongo e piny Russia menga. And level mar joka gimomiyo gin well infrastructured position en gi identify gi from peace to whole. Iwinja. Mane omineno kata no chung to wacho ne problem tanjo nitie. To mondo akonyo maber family ka family dhi chako go 1,000 dwe ka dwe. Ngeche no chako gimino no peace to whole. No ng'en ko chiwo peace cha to bro inform how to deal with the whole. To koso deal with the whole to the country is economically viable. That one was his idea. Jo Kenya mane ko winje. To mane idea ne. Koro kirango kaka inyalo konyo counties wa. One, jo isadwa na nuo kaka musara mar county nyaka dwok piny. Mondo wa attract joma joinin madhi bedo MCAs. Wa attract joma joinin madhi bedo CECs. Wa attract joma joinin madhi bedo chief officers. Nike problem wan go en kaka siayo an nyana hero tiyo ge kama ng'eyo. En kanene siane kaka municipal go county as county council. To giduto ne gisit siaya. Ugenya ne golo jadek, gim jadek, bondo jadek, rarieda jadek, to manoromo. Ugenya duto ne golo dhana auchiel. Manoromo sitting mar county council. Tai gimedo municipal. During that time, jogi nene wega jalege mabedo chairman. Mangamo buodhe matin ne game ng'ane ayoro to kod ugenjwa nyamtenda chon. Magi jomo bede jokombe. Jomo dong all that period ne gin jo alego. Anno ka wadong gi thuolo matin to I take this point. Ting'egi mane gitimo jo alego jo mane otiyo kaka orwenjo gini ne kodhi skul machut. To nyegi puonjo nyithindo. Koro en go doctor oriwenjo, en go lawyer miluongo norwenjo. To nondiko jogi within the county. Koro kanise to county government to nwanka joke man go positions. To gin be magidhi school. Koro gi oketi gi everywhere. Advantage in again go on gin be magibedo the first governor. This point I wanted to go home very clearly.
To jowa mane wa nominate ga ma ugenyo golo jo game ka en kano ndiko ng'ato to ndiko yuo nyathi owadgi kata nyathine masimo ko dongi form ma ko oyudo promotion mogik ten supervisor ma heso. Koro gini kanyo governors jo donjo. To ochako ni jo alego ng'eny koro dwa no golgi. That is the revolt mang'eny man timre e counties wa. Ting'eni ji ma ji ok understand in America. If you go today, people don't want to you manoti with Nixon when Nixon was the president. Por gini state house nyaka sani. Ngeche when you are elected, to idi ga lim team mari inyalo bedo go pie kata gdano mo kapar. To ki change the whole thing. Mane mathago kata president masani. Nikech we will ni Kenya ken mar time ni Kenya mar time ni go mamoko mabro biro. Koro disease ni korumo. Tibro nwango kwa brother maber. Mane omine no ka kuonge nikech ka donjo. To abego wadwane wacho ne an gini anaka 5 years dala matom ne tieni an wakawa mara ne go dala. You understand? Koro kwanya tieko mangi. To mane omiya wacho ni vision maber. Kata ji wacho ga but Jakom should still be the president. Aka gini no konyo. An no kwadongi thuolo matin kende to tieko twak mar okinyi makawuono imbe sido kapok ami thuolo mar mondo mi ilerwa kaka counties nyalo konyore. Adona somo kuom ote ma joneno magwa medo chwalo no okinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago abobedo kasomo gi achiel kachiel. Beno gada wacho ni Joyce Amor kodu an beno gada mar game. Wachno tek nikech jatelo ema en jakuo maduong'. Koro ere kaka nyithinde to nyalo bedo joma beyo ok nyalre. Wilberforce Otieno wacho ni Joy awinjo chenro maber mos na welo. Wacho ni gima ketho dongruok mar Kaluo gin weche gi achiel. Wacho ni jopiny ohero handouts moloyo gerruok ma uwinjo migi kod jotelo. Wacho ni ODM as a party, the party impose incompetent people kuom jopiny. Sani kata gima wanyalo kwano so far majatelo setimo onge. Mar adek wacho ni nepotism oseketho dongruok. Iyudo ni sani kata yudo CDF projects kata tije mag county nyaka ibed wat governor kata wad waziri mag county. Mar ang'wen wacho ni lack of civil education kod public participation onge e county. Janeno machielo wacho ni Joyce Kaluo dhi lokre. Aya wageno ni Kaluo bro lokre machiegni mar mondo mi jopinya owinje ber mano mar loch gwenge kata devolution. Wilberforce inyo kaka joneno magwa loso kanyo kata kamano ere kaka counties nyalo jiwo yuto magi mar mondo mi kinde ka kinde giket mana maino magi kuom pesa mawuok e sirikal mamalo kachiel kod kaka inyalo lok nintelo mag counties. Kevin agoyo mos. Mokwongo wantiere gi nonro mosetim nikech pesa ma wacho ni en gima ng'enyne waluonge gi dho ngere ni on source revenue. To nonro mosetim kendi pile higa ka higa itime and institutions kaka matiyo godo milongo ni county governance watch a lot of times igwelo wa kendo iluongo ni mondo wadhi watim evaluation kata mar bende golo paro. County governments wa nigi gima luongo ni on source revenue potential ma en annual manyiso ni higa ka higa mar raising 260